Jodak ma Dandora, Nairobi, obago ng'anyo ka gikwedo kethruok mar arita bang' rawera moro ma jahigni 24 chwo gi pala kendo negi otieno ma piny orugodo kawuono kinde mano owuokie tich. Ka jafo marwa Cynthia Onyango lero, jodak ochiwo ywak ne OCPD ma Buruburu ka gilero ni nok mar arita osemedre kuom kinde ka achich ma wachore ni onego rawerano en ng'at ma osebed ka imako to iweyo thuolo. Ginyiso obila ni pono ni girem kawo ting' mar arita to gidhi kawo chik e lwetgi giwegi. Kar dak ma Dandora, Nairobi ochiewo kod kuyo kod lit bang' janjore moro monjo kendo chuoyo Joseph Mwangi kod pala e kar sa 3 mar otieno, kinde machuok kende bang' wuok e tich ma oweye ka owito ngimane kanyo. Kaluwore kod jodak ma okeno okang' mokwongo manok mar arita osekelo midhiero e kar dagni, mak mana ni e tielo ni nok mar arita kwe okawo ngima rawera mayande kotieko sombe mar klas 12 kendo riwore kod weg nyamburu tiyo tij kondakta. Baba yetu alienda ushago, so mimi ndo nimekuwa na yeye responsibility yake. Hata Wednesday tulikuwa na yeye akachukua kura, nikamwambia enda laminate. Leo alikuwa kuje kwangu. Asubuhi nikakuta na vijana wakaniambia brother wangu yuko ameshakufa. Insecurity makandra tikechima ko ngato itere jela kendo chake duoka oduogo na choto na habit manotimo chande mar tuoje pala. Koro waneno gas insecurity kani police mako jititero to jonyuol gigolo pesa to oduogo. Jodak wacho ni temo margi mar chwalo ng'ur mar weche nok mar arita e tesend obila ma Dandora osekaw mandhem kod obila ma Dandora magiseyo ni ok osebedo kagayo jonjore mosesiko kabembogi. Tumeenda hadi police station, OCS ananiambia leo ni holiday. It is a holiday lakini we have lost a son. It is a holiday, we have lost a brother. Kali au kazi yao ni gani? When it's a holiday they don't take care of our people. Huko wakiwa nje. Mimi kitu ningeomba tu sheria. Hata sijui ni sheria ama ni sisi tuchukue sheria mkononi juu. Mali imefika, there is no justice kwa watu wenye wako huku nje. Nyaka kar sa 7 mar odiechieng' riemb Joseph Mwangi kod nenre apaya nokawe ngimane kod tich kar sa 3 mar otieno e kinde mano wuok e tich kodhi e ot ka oting'o mkati kod chak mondo terne anyuola mare, mak mana kaluwore kod rach mar arita ngimane ne okaw e seche ma ok noparo. Ng'ur makama ochuno kendo chwalo ywak margi nyaka ne OCPD ma Buruburu mondo kaw okang' mapiyo ne jonjore mosasogi kapok gikawo chik e lwetgi giwegi. Sasa sisi tunaona hatuwezi fanya kazi na tuweke kazi ya security. Either tufanye kazi ya security ama tufanye ile kazi yetu. Unaona? Na sasa ndio kama sisi leo kama wafanyikazi wa Dandora 36 tumeamua kusimama kazi zetu zote, kwanza tukuja hapa kwa mkubwa ndio atu-address, atupe the way forward. Juu sisi tumechoka na hizi incidents, juu sasa sisi hatujui ni nani atadungwa kesho. Korka korgi, obila osingo timo duto madwarore mar ndhiyo achijno ma oyangore ni yande ka owuok e jela. Ndalo 3 kende kapok otimo timno majendiki. Lakini kupitia juhudi zenu nyinyi wale mko hapa na wengine ambayo hawajaweza kufika hapa, tumejua ni nani amefanya hii kitendo. Ni jailbird, tunaambiwa ametoka jela haijamaliza hata wiki moja. Ni siku 3 ndio ametoka prison. Huyo si mtu ya kukaa na yeye kwa jamii, na lazima tusaidiane. Ukiona mahali yako mtusaidie na information. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Dandora, e kaunti ma Nairobi.